watu ambao wanataka kukupa na pesa ya wananchi. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua osiro paro mar ng'ado atamalo 3 mag osara mar donjo e agulu mar gero udi. Gachagua wacho ni ng'etono en mar neno ni rowere oyudo tije kendo miyo jo Kenya maonge udi kar dak makare. Omedo ni lek mar Kenya Kwanza kokalo chenro mar loko ngima jo Kenya mar bottom up en loso tije ka gero ute 200,000 gidhi dwaro jolwedo 8 manigi lony kod thuolo mag tije maromo milion 1.6. Okwayo jo Kenya mondo sir paro no komedo ni odhi konyo piny owacho e loso tije ahinya ne jogo manie kuonde tiegruok mag TVETs. At an average of 8 artisans per unit, if we do 200,000 units every year, we'll be able to create about 1.6 million jobs for our young population. And that is why we want to ask all Kenyans, wherever they are, to find it important and necessary to contribute to the housing fund, which is not a tax but a saving, to create employment for our young people. Kawadhi jime en Jakom mar duond bura mar Jubilee David Murathi